gi pek machal nade kitimo rapar machalo kama kata pek monego bed ni kawe godo ne oganda jo Kenya mamoko. Erokamano Cleophas. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mopuodhi ne jogo modak gi kute mag ayaki. To en odiochieng' ma dhano duto te piny ngima onego kaw gi pek onego bed ni kawego. Wach ma wagolo en ni ji onego bed ni ng'eyo ni ng'ato modak gi kute mag ayaki bende en dhano kendo nyalo timo gigene kaka jomoko. Wach mar akweda ema watemo wacho ni dak gi kute mag ayaki ok onyiso ni koro in ng'at mopogore. Chon jogo mane nigi dhoho leprosy ne kawo gi kaka jok moko miketo tenge. Kane ji pok oyudo puonj moromo, ji ne okawo tuo mar ayaki kaka leprosy. To bang' kane ji oseyudo puonj manyalore kendo moromo, Kenya ka anyalo wacho ni ji mang'eny ong'eyo chalgi kendo pod ji medo ng'eyo chalgi kendo gitiyo gi jogo modak gi kute mag ayaki ka gitemo ng'eyo kaka ginyalo konyogi, kaka ginyalo tiegore e yorni mondo ji te obed ni idak go kata ok idak gi kutegi to wan kanyakla. En odiochieng' ma wawacho ne piny ngima ni ng'ano modak gi tuo mar ayaki nyalo dak higni mang'eny kalure gi kaka en owuon o decide ni odwa dak e ngimane. En odiochieng' ma waparogo jogo bende manosewewa. Moko nowewa nikech kony nokobiro negi mapiyo. Moko bende gin ne chunygi oaye mowacho ni molo dak gi wich kuot no to atho nikech nok gimuonyo yath e yo makare. Koro wan ma pod Nyasaye omiyo wangima ni wangima wagone erokamano nikech wanyalo biro ma wabed e studio kaka ma. Chon ne tek ng'ato wuok biro ni bet ni kori wacho ne piny ngima ni an adak gi kute mag ayaki. Noko yot. But nikech tiegruok ma wayudo kuom sirkal to gi non-governmental organizations and most of the government, National Syndemic Disease Control Council, NASCOP, gimiyowa puonj makare that capacity. Omiyo wanyalo bet kama wawuo ma wawach ne piny ngima wantie kendo mae tich ma watiyo. Erokamano ahinya kendo wacho ni en chir moganda mamoko bende ponono pok obedo godo